pod okowa nyaka dwe mar abiriyo Roslyn gi Fred governor. Kia nachak gi Roslyn, akia nachak gi governor. Governor wachak kodi. Aneno ka wachni oilo lweti kabisa. Eh, kae kama ahero, kae kama ahero Victor nikech ing'e ni waselose wi rigi ji kuom thuolo malach ka wan kae. Ma ndalo moko iwinjo ka Senior J biro koni ka nowacho ni dhoge kier tiwinjo kowacho ni dhoge ok kier. Aparo ni rigi ji mokwongo Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua. Eh, mondo jopiny ong'e. Ka e sirikandni ni iwacho ni Ruto rachie to ok ober. Eh, maparo ni samoro richoge nyalo bedo ni nitiere molo kata mana richo mar Ruto nikech Rigiji ok onego wuoyie gini. Na mokwongo en bende oelo Nikech dug, ang'o? oelo dug jatend piny mare. Na mokwongo Victor nyocha en makosa king'iyo gima nyisi ni sirikandni ywayo gi wiye to ywa gi e tiende. Nikech e protocol ka ber to nonego bed ni chieng' ma nyocha jatend piny loso to Rigiji nyocha chung' e tok jatend piny kae. Ko oketo bade kamae ranyisi mar discipline. Discipline, yes. Kaka nineno eh, jatend piny William Ruto kinde mane pod kane pok gichwanyore gi Uhuru Kenyatta ne chung' king'iyo kata kinde mane wan gi Westgate attack gi gi weche mang'eny mane mako piny to ochung' nikech sano ema idware jalupni mondo ochung' kodi. To Sirikal nyaka wuog gi dhok sirikal achiel. nyaka wuog gi dhok achiel. Bedo ni jatend eh, ni jalup jatend piny mokwongo nyocha loso ka jatend piny oseloso orito nodwa winjo okwongo som ni to dipo ni odhi goya koso odhi chalo nade koro ka jatend piny oseloso kok oloso kendo ka en Mombasa mano nyocha ne en makosa ka discipline nitiere sirikandni to nonego bed notimo ang'owa en noling' aling'a ti ka jatend piny oseloso kata odoko ni en gi weche moko to omanyo channels monyalo address godo gigi mano nyisi ni jo Gen Z ka bende oseneno ka sirikal onge rada gineno ka sirikal bagni gineno ka sirikal loso gi dhok ariyo koro aparo ni eh, Rigiji ing'e ni ka nyocha ng'anyo ni pok obiro ing'e ni kindgi osebedo marach gi jatend piny ma bende waselose kae koro aparo ni nonwang'o opportunity nonwang'o thuolo mak mana ni otime nikech iwacho ni Victor ka wuonu nigi chandruok kata e dala to kik irit sama jowasigu omonje ni sechege midhi iriwri gi jowasigu kata iwache wach moro manyalo hinye mano bende ng'ado chunye nonego orit wechege mobiro wacho kata mana e, kuom jatend nisgi kata ka gin adier kata ka ok gin adier to mae ok e sama nonego wachgie mogik mondo nyarawilo go wiye Nikech, nikech kapok idhi nyime nofwenyo nade ni telo mar NIS ni marach nikech ne wan ne wan nyaka gi ng'anyo mag Azimio mag gik moko be no Ing'e ni Victor, adier mantie ni kind koso en mana siasa ma utemo go wiwa dasta kind William Ruto gi jatelo mar NIS pod ok obedo maber nikech kiparo kinde mane imake imake e sirikand Uhuru cha noyudo ka jatend NIS ema ne nitiere ka DPP, DPP. to niwinjo kowacho ni most to of mano, mano dine ok omiyo kata thuolo mar bedo NIS ing'e ni NIS en institution moro ma yore yore Koro ok wanyal discuss jatend NIS kae nikech Victor ing'eyo Ing'eyo weche mag oonge arita, gi weche nitiere mag gi limit arita. meke. To mokwongo gima notimo cha rach nikech ing'e ni weche mag arita en kaka jalup jatend piny no expose piny Kenya kata ne wasikwa koro nyalo ng'eyo ni kare wan gi yom yom mae momiyo e cabinet kacha nitiere oath of secrecy ma gikawo matiende ni siri mag piny nitiere mok onego ikel ne jotend piny nikech mana kaka ncha jatend piny Uhuru Kenyatta ndalo moko ne wacho ni to ka ineno ka jatend piny in ijatelo already tem idok ywak koro kisedok ywak titimo nade to Rigiji ne temo kawo political capital ewi gini Okay, ewi midhiero Nikech momako ineno dala. midhiero momako dala odhi owuoyo kuom ute ma nyocha ni imuko mag oganda en ginene alwora ma Nairobi kae e dho aoche winjo kochako wuoyo weche mag abductions ka tie notemo soko jatend piny directly en bo tiyo gi thuolo mok owinjre godo mak Koso mana ni otemo wacho ni magi NIS nitiyo godo mondo ji osettle their political scores. mano e gima notemo wacho lakini king'iyo kaka government onego bed ni itayo nikech ing'e ni sama entiere kanyo jotend piny omiye mandate mar bedo kanyo Yes. ma koneno ka tek to onego bed ni owuok kata o resign to oweyo gino omiyo kanyo ok anyal yie kode mogik Victor Riggy G ema nochako conversation mar shareholders pacho ka ma seche ka king'iyo siasa mar akweda gi siasa mag ma ok odhi kare ni kata ka jatend piny William Ruto seche moko inyalo wacho ni iseogwang' tisegweno Riggy G bende ok nober ma samoro bende en ema onyalo bedie norachie moloyo kata William king'iyo gi kit weche mosebetie kodiro king'iyo kit siasa mare kaka osebedo kogoyo en siasa mar agoko mak mana noyudo ka jatend piny ni piny nikech nyicha nineno kodhi Mombasa kucho ineno ka otimo drama moko mara samoro oginene Oidho ndege ma kawaida gi gik motimogi. Mae ne en thuolo monego nokwongo chung' gi jatend piny mondo mi jatend piny okwong okal gini ma koro wawacho weche mag siasa, okwong okal aora ni. Kosekalo aora cha, eka onyalo dhi golo thuoke. To sama piny Kenya ni akerkeke ni, kata en bende ok en kama ber. Koro mi aparo ni gima notimo kuom wuok oko mondo mi otem kochalo gima osoko kata oseyo jatend piny kaka jalupne e seche ma piny Kenya ng'iyo ka samoro paro ni jo Gen Z gi nyalo dewe gi wang' maber, mak mana ni jo Gen Z bende ochako dage ka giwacho ni jogo chalre. Erokamano, erokamano.